koro wadani mondo miwang'i mago motenre gi weche mag somo. Jatend migawo mar somo George Magoha okwayo jonyuol kod jopuonj mondo mi orid okanda iko jopuonjre madhi timo penj maduong' mar grade mar 6 klas 8 kod mar klas 12 chakre dwe mar 11 mar higani. Magoha manoloso e kinde ya okang' mar 2 mar klase mag CBC skund sekondar ma Honorable John Njoroge Nairobi okoni moko kuom jopiny osebedo ka duoko piny owacho kata duoko piny geno ma jopuonjre ni godo kaluwore gi weche magigolo ni kinde matin ma odong' monjo bed ni chwal ne jopuonjre go nyime. Okoni penjgo biro dhi nyime kaka osechan kod piny owacho. Let us support them to take their exams starting from November. There will be 3 exams. There were 4 this year. We did 1. I think there will be there will be 3 exams this end of year, and those exams should end by the 23rd of December. Everything has been put in place to ensure that everything goes smoothly. As we are speaking to you now, the last assessment for the grade 6 is ongoing. It will continue until the 9th. So it's also important for us to encourage the children and to ensure that they are all at school and they are supported. Seche ma jopuonjre mag grade mar 6 dhi nyime kod yiero sikunde mag junior secondary chenro ma bende dhi nyime nyaka tarik 10 mar dweni. Jonyuol kaachiel kod moko kuom jopuonje dhi nyime kod golo penjo ma opogore opogore. Jopuonje kaachiel kod jonyuol wacho ni gigombo ng'eyo yo ma migawo mar somo dhi tiyogo e miyo jopuonjre thuolo e sikunde mag sekondar madundo ahinya to mago madongo miluongo ni national schools. Wira ni piny owacho ne osegolo piem mag jopuonjre. Bende gipenjo ni to jopuonjre madhi e sikunde ma jopuonjre dakie dhi nindo kanye nikech gineno ka igero mana klese to kuonde nindo to ok medi kod piny owacho. Jonyuol bende owacho ni moko kuom sikunde manitiere kod junior secondar bende gimanyo e mbui to ok ginyal yudogi. En kriteria mane midhi tigo mondo nyathi man ni Pentagon oyudre Pangani Girls. Ere kaka idhi time nade mondo nyathi manondiko Kapsabet oyudre Kapsabet? Nekech kwang'iyo system mar CBC grading nyage chako gi 1, 2, 3, 4. Mago gin approaching, meeting, exceeding and so on. Koro jonyuol mang'eny ok understand. Kendo chutho kanye what involve gi a selection of schools to thoth gi penjo criteria midhi tigo. Ithindo gi no wach ni mondo giyier schools. To kwa ng'iyo gi nitie moko ma pod tindo ma kaka dwa wuok dala nikech they are still under parental care. Nikech jaigni 11, 12 magi joka pod tindo. Koro kaka nyithindo gi dwa bedo taken care of ka nyathi odhi in a very very far off school. Maindi the government onego ket a very clear policy kaka nyithindo gi idhi timnade inyalo dhi ko. Ramogi piny owacho singo keto kenge kendo tiyo gi yore duto mag neno ni otiek chutho chochni mag arita kwe e gwenge mag Handege e kar chung' od bura mag Gatundu South e kaunti ma Kiambu ma ji 3 osewito ngimagi e yore magalagala. Jalup County Commissioner mag Gatundu South Stanley Kamande owacho ni obila biro luorore e gwenge go odiechieng' gotieno mar goyo gono jomaundu ma osebedo ka rocho arita kwe gwenge makono. Omedo ni ojende ma wuotha oya e chirni makono ibiro maki kaluwore ni ojende makamago ema donjore timbe mag maundu. Ojiwogi mondo gimany ohala ma ginyalo timo kata ka tek to gidonje weche mag pur bende. Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Tupatiane habari. Hata kama munipatii, simpatii hawa wazee wa nyumba 10. Hiyo habari. Vile mumesema askari wao wakitumwa, askari watakuwa wakikuja hapa kila siku. Si ndio tumeamua namna hiyo? Watakuwa wakitembea hapa kila siku mchana na usiku. Wale wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya. Asubuhi ameamka hata hanawi uso. Anakuja tu kungedia kwa shopping center. Mutarokotwa. Mutafagiriwa. Baka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba.
mtu aamuke aende alime. Nimeambiwa na referee hapa mashamba ni nyingi haijalimwa. Wacho mar kaunti ma Laikipia ochuoko gieko ogirimiti kod duol mar lakteche KMPDU maneno ni lakteche 33 manoriembe tich odwokie tich kendo kochakore odiechieng' ma kawuono. Lakteche ma kamago ne othich oko e tich e kinde thuolo mar dweche 40 mokalo e bwo tenda gavana machon ma Laikipia Nderitu Muridhi, gavana manyien ma Laikipia Joshua Irungu kaachiel kod jagoro mongirore mar KMPDU David Atela ema ochuoko gi ogirimiti ma kamano mabiro neno ni lakteche go ochulo osara margi mar dweche 27 mosekalo. Wale walikuwa nje tuko na watu 33, madaktari wote wale walikuwa wako nje, na kwa hivyo kuna wale wa kwanza 12 watakuwa wamerudi kuanzia kesho. We are going to pay them 27 months which we are working out, and we are going to pay them one check na ni baada ya kufanya supplementary budget, kwa sababu tumekuta budget iko imetengenezwa. So I will be working towards I'll start putting them one. Tumekubaliana kuanzia tarehe 1 wale watakuja tarehe 1 Septemba kesho waanze kazi, mshahara watalipwa mwisho wa mwezi. We have issues that made the doctors to go on strike and then be dismissed. In this our negotiation that we've had in this framework, all those issues have been resolved. Let kod kuyo kwa gweng' ma iluongo ni Malimeli manitiere kar chung'od bura ma Shinyalwe kaunti ma Kakamega bang' ringre jal moro ma jahigni 50 yudi ka oliero ewi yien mapera